Mane en jaod bura ma Gem, Migosi Washington Jakoyo Midiwo, sani endi koro ne en ng'ano endo mane oywagi ka ng'ano ma bende en jatelo ma ong'ith. Kane oloso e wach ber kod bende dongruok ma sani Jakoyo Midiwo nokelo e piny mar Gem, jatelo mar duond od bura mar Communist Party of Kenya Migosi Buka Omole nowacho ni koro piny Gem oseyudo dongruok mopogore opogore e wechego eko mag tiegruok kanyakla gi weche mamoko kaka mago eko mag wang' apeyni nikech Jakoyo Midiwo. Ne owacho ni Jakoyo Midiwo en jatelo ma ji mang'eny onego bed ni koro kawo mano ranyisi mane oweyo ka jatelo ma koro nochung' kod adier e kinde te. Ka nowacho ni Jakoyo Midiwo sani endi koro ne onyiso ranyisi maber ahinya kaka onego bed ni koro jotelo te tiyo ne ogandagi. Ne oloso koda Kalolwe TV sama bende koro ne oyudo thuolo mar twak kodwa kane gintiere e dalano endo mar Mabenju mano mantie gwenge eko mag Gem kama ne oike migosi Jakoyo kawuono. Mokwongo en ni wan gi lit mokwako piny mangima. Ei kawuono village ma Mabinju ni gi ei Gem gi Siaya gi Kenya te ne walalo ratego Otada. Wapake kamano gi nyinge Washington Jakoyo Kamidiwo. Weche matin manyalo wacho kaparogo jatelo mara ma koro osenindo Otada. Mokwongo tik tik en ni e lalo Otada en ni nyaka wan be wanonre ni ang'o mibiro parwago. E weche Otada ok bi tho ei Gem ka kata ei Kenya ka. Wantie e Lejiko kucha nitie chike manotele kogoyo lweny mar kedo ne jochan gi mibadhi e Kenya ka. Mago biro bedo e historia mar siasa mantie Kenya ka. Mar ariyo ni ei Gem ka kuonde mwawuothe to waneno tada. Kwadhi e skul waneno tada. Kwadhi e, wantie e, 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 yo, a, weche mag apaya mag, mag yo kata ndare waneno otada. Wantie gi nyithindo mosesomo ka waneno otada. Wantie gi chieth maber waneno otada. Koro gik mwanyalo wacho ni ei Gem mangima gi Kenya ka tho mar otada ok nolal nikech otada noting'o nyinge malo maber. Mar ariyo wan be wawacho ni josiasa mosedong' mobedo bende okawo barabara mar otadano moko luoro wacho weche mag mibadhi, moko luoro wacho weche mag arita kwe gi kuo mag mwandu mag jopiny. Magi weche matin ma anyalo lero ne jopiny eh, kawuono kwako wuoth mogik mar otada.